Okay, wachako kod mago mag siasa kamwedo ni mahingo jotela pagaboro mawuok kaluore ore kod duond bura mar UDA ka duond bucha ochiele bworiwruok mar Kenya Kwanza bende koro nywandi e duond burano. Duond bura mar UDA wacho ni gibiro wuotho e pacho ka mar lombo ganda odonji mondo gilos duond bura maduong' ne ikruok ne yiero ma 2027. Jotelo mawuok Nyanza kamoting'o Evans Kidero, Jack Ranguma, Odoyo Widi, Edi Kanyanga e kind mamoko wacho ni kinde ochopo mondo mi joluo donje sirikal kendo law dongruok moloyo bago ng'anyo kinde ka kinde pacho ka. Jafwambo marwa Simfus Okinda ne oluwo wachni kendo miwa lipot machal gima. Kaka okang' mar tego duond bura mar UDA motelo ne siasa mar 2027, jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala koro chako kisera mar ywayo ji odonje duond burano. Our fellow brothers have decided that they cannot build our nation from the periphery but right from home. The last election was meant to decide whether Kenya is to go forward or to make a U-turn. Kenyans chose to make a U-turn, to go back to early 2000 when Kenya struggled for a better economy, jobs for the youth, health, and all and national unity were in the hearts and minds of Kenyans. Duond buche auchiele bworiwruok mar Kenya Kwanza koro ban kendo nywandi e UDA. Duond buche go tingo chama cha kazi, Umoja na Maendeleo Party, Farmers Party, chama cha mashinani, National Agenda Party of Kenya, Economic Freedom Party kod Umoja na Maendeleo Party. Tend UDA kata kamano wacho ni onge achune ni ma duond buche go duto otimo kamano e HG. Vyama viko na haki kuchagua. Kuna wale ambao watachagua kubaki kuwa independent as their political parties. We shall still work with them. Na kuna wale ambao kama hao wenzetu ambao wamekubali wavunjilie vyama vyao mbali na wakuje tufanye kazi pamoja kama UDA. Jotend luo maroma par kod aboro mathoth gegen joma notemo manyo kombe siasa yiero mokalo to ne ok oyudo kod jotelo mamoko machon bende koro yango ni giriwore gi piny owacho e keto joluo kama ber mar yudo dongruok. Despite Luo Nyanza not voting the president, the deputy president, actually instead of giving him a poyo, we gave him Oyeyo, which is a small rat. But despite that, the first place that the president visited was Nyanza, and he followed it with another visit within 3 months. And in those 3 months, he has assured the Nyanza people that we must be part of the Kenya. Kenya must be a single nation, Kenya must be a one nation, and every Kenyan deserves to enjoy the services that the government gives. Giduola chiel jotelo go wacho ni kinde ochopo mondo joluo bende donje sirikal matiyo. Nitiere gik mabeyo mang'enye hasla manifesto maka ok watimo ochal gi mane mbuyo loso yignika ni mondo wadonje mondo wakel lokruok ne jothurwa. An abiro nikech nadwaro ni lokruok obed ne oganda wa. Jotelo go kwero oganda joluo mondo kik donje ng'anyo moluongi gi riwruok mar Azimio. Desist from all these mandamanos. The mandamanos are there to create only one focus for an individual to benefit. Jotelo go duoko erokamano ne Ruto kuom chiwo negi moko kuom lemo mag piny owacho. Ka gisingo ni donjo gi e piny owacho biro medo thuolo mag tije ne joluo ka giseyo duond bura mar ODM kuom telo kod siasa marach magi wacho ni osethiro dongruok e piny luo kuom higni bura. ODM gweji gwej moket piny. Gwecho no ema nomiyo awuok kanyo, ung'eyo ni na awuok. Kendo awuok kawuono adonjo United Democratic Alliance. Uwacho ni sirikal ni ok miji tich. An achiel kuom joma miyo tich. Omiyo beduru mana thuolo kung'eyo ni tije mang'eny biro biro, maneleo mang'eny biro biro, onge gima losore go odiechieng' achiel. Nyaka wami sirikal time mondo tim gik ma ginyalo timo mondo jothuro ma joluo kendo jo Kenya te onwang' resruok. Jakom mar komiti mar Elreb Odoyo Widi owacho ni ka gidhi nyime gibiro bago rombe madito mag siasa e gwenge mag Nyanza ne lando humb UDA gwengego. Wambe wabiro loko budho madongo kaka giloso cha, wabiro dhi kuonde ma joluo ogadhae, kuonde migoye arambe, kuonde mikele dongruok, kuonde moganda oyuoro wuoye. To wawuoyo gi jopiny wambe wanyiso gimwa paro. Duond burano bende orwako moko kuom jotelo ma wuok Taita Taveta. Mojwango duond buchegi magin ODM kod Jubilee
kagiwacho ni gilawo dongruok e tend piny owacho. Ma koro nyiso ni duond bura mar UDA osemuonyo duond buche 6 e bwo riwruok mar Kenya Kwanza. Nyiso ni dong mana duond buche 7 kende ma bende koro gisingo ni gibiro wuotho e gwenge ka gilombo jokanyo mar mondo miyo riwre kod duond bura mar UDA ne ikruok mar siasa mar higa 2027. Ne Ramogi TV apise mag UDA manitiere apaya mar Ngong Road, nyinga Simfros Okinda. Wasura ne nyime nyako Ramogi koro wan mane motende kod weche mag